winjruok mar piny owacho mamanyuanda. Tukun moko kuom jokanyo e sekta ma somo dwaro mondo mi piny owacho oyie ochiw omenda ne skunde makonyogi e chenro mag kinde mowinjore ka gimedo kwano omenda go mar neno ni somo dhi nyime e yo makare. Machiegni nyakoromogi nyinga Ochieng Emmanuel. Ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni jalupne Eliud Lagat mane ochwalo ng'ur manoyo ka mako Albert Ojwang mano ma ketudo gi ketho mar nego chapa weche mag miriambo e mbui. Kanja mane oten kod jalupne ariyogo kamoting'o Gilbert Masengeli kod Eliud Lagat owuon nelero ni gibiro timo nonro makare bendo yango mago manotimre kinde mane omake Albert Ojwang nyaka ne chope paro obila ma Central Nairobi gi mago magesedo ni lipot kaka manotimore. Albert Omodo Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at Okan's book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Bagathi Hospital for treatment, as documented at the occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Kanja ne oyango ni duol mochune rango chenro mag apisas mag obila osekawo okang' mar timo nonro kendo okang' mag kawo mar bende chungo tich moko ma apisas mag obila mane nitiere kinde ma yange ni Albert Ojwang ne owite ngimane. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death in accordance with regulations governing death in police custody and in line with the statutory requirements. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial, and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Weche gene osir kod jakom mar IPOA manodul mochune rango chenro mag apisas mag obila Isaac Hassan mano yango ni apisas mag osechako timo nonro kendo giluwo wachno machiegni ka onge kidi mag gibro weyo ma ok giloko. Just to confirm that we have received the information about the death from the IG and we have commenced our investigations in accordance with the law, and we want to assure I watched the Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family. Nyakorom Ojwang ko tenore kod mano to kogai mar obila Douglas Kanja yango ni jalupne Lagat mane ochwalo ng'ur manoyo ka mako Albert Ojwang kamide kono owuok en kaachiel kod jalupne ariyogo Gilbert Masengeli kod Eliud Lagat mar twak kod jofombo kendo yango lipot magiseyudo. Watudre achiel kachiel kod Ali Abich mabende nitiere e gwenge mantiere korgi Albert mondo miyo waler kamano Ali komido thuoro maloso kod weche manyien gi lakseche gi miyo waler ni to chal nade e gwengego to jonyuol kaachiel kod familia to wachango. Erokamano ahinya Ochieng Emmanuel, achiel kachiel wawuok e gweng' ma Kakoth manitiere e location ma Kokwanyo kar chund bura ma Kabondo Kasipul ma en dala gi Albert Omondi Ojwang, rawera mane tho mare osekelo wach mapek mokale pacho ka kendo neno ka en tho ma oseyudo kwet kowuok e konde mopogore opogore e tung Kenya mangima, kendo e dala kaendi Emmanuel en wede onyola kaachiel kod osiepe kod jogweng' ma Kakoth mangima ne ochako molo kinyi ma kawuono ka gibiro
kelo kuyo margi kalore kod tho ma koch mar Omondi mano wuok e tesend obila ma Central Bura Nairobi kanyo endo, ka bende wayudo thuolo ma loso kod moko kuom wedene ma bende nitie pacho kinde ma obila auchiel ne omol dalagi kaendi mondo mi odhi okawe kodhi ondiko kane otere achiel kachiel nyaka e tesend obila ma Mawego ma bende nondamo machuok koa e dalagi Albert ma nitiere gweng' ma Kakoth kaendi, ka achiel kuom wedene wacho ni kane gitemo penjo obila go koketh manotimo to ne onyisogi ni nitie gimoro manondiko marach ewi achiel kuom jotelo mag obila pacho kaendi, emomiyo ne okawe achiel kachiel kuwuok dalagi kaendi nyaka e tesend obila ma Mawego, kendo giwacho ni ne gin kod geno ni wuodgi no endo ne dhi tere kot odiochieng' ma kawuono bang' kane omake gi ketho mobila ne wacho ni notimo no endo, to gin kod buok mapek mokalo bang' ka rawera no endo ne otho e yo moro ma galagala, kendo yo ma bende pod kelo buok maduong' mokalo e pacho kaendi bang' kane otho e tesend obila ma Central Bura Nairobi kanyo endo, ka anyuola mar Albert wacho ni ok gin mor kata ok gin kod adiere ni wach kata ote mane obila ogolo ni Albert ne ogo wiye ma otho e tesend obila e sel manitie tesend obila ma Central Nairobi kanyo endo, kendo giwacho ni nitie kaka obila temo umo nek ma koch manotimne wuodgi nendo, kendo giwacho ni gin kod adiere ni tho Albert obiro kalore kod kowuok e lwet obila, kendo gidwa ni mondo bad migawo mar obila e pacho kaendi owuok malong'o kendo chiwnegi nonro malong'o ewi gima ne okelo tho mar Albert, kan gin to ne girito mondo ne obila otere kot poni ne kod ketho moro amora manomiyo omake e dalagi ka itere nyaka e tesend obila ma Central Bura Nairobi. Bende gin kod penjo mathoth ahinya to Homa Bay County ni kod tesende mag obila mathoth mokalo mani nyalo tere, en ang'o momiyo ni kawe achiel kachiel chigni kilomita 400 kowuok Homa Bay County nyaka e Bura Nairobi kama kone tho ne owuoke, ka gipenjo ni to dak ne kan gi ketho ne otere tesend obila kata mana Homa Bay kata tesend obila moko machiegni kod county ma Homa Bay County mondo mi ne donj ne doho odiochieng' ma kawuono, ka gidwa ni mondo mi kapok iko mar Albert ochan to bad migawo mar obila owuok motegno kendo chiwnegi ler malong'o. Mokwongo ni to en ang'o ketho mane Albert otimo momiyo ne tere achiel kachiel kuwuok e Mawego kama ne otere nyaka e tesend obila ma Central Nairobi, ka achiel kod bende en ketho mane otimo momiyo ne ikawo okang' mar kawo ngimane oko, ka giwacho ni ok gin gadiere ni weche mobila wacho ni Albert ne ogo wiye e sel mantie tesend obila ma Central Police ema nokelo thone, to giwacho ni gin gadiere ni Albert obila manokawo ngimane. Bende aneno ka moko kuom wedene manoloso temo mulo josiasa kaachiel kod jokelo ratiro mar oganda ma giwacho ni nitie mosewuok oko mar kelo ratiro mar Albert. Kata kamano no ka giseyo josiasa ahinya to mago mowuok e gwenge makaluo ma giwacho ni thothgi sani koro lokore momo kendo ok dwa wuoyo nyaka ne Albert negi e yud tho mare e yo machal kod mano. Giwacho ni kaka familia gin kod lit kod kuyo mapek mokalo, kendo ratiro mar Albert ema gidwaro ni mondo nen kalwe kod tho ma koch manoyude, kendo giwacho ni Albert ne ok otho athoya, to giwacho ni tho mare owuok e lwet obila, kendo gidwa ni mondo sirikal kokalo e bad migawo mar obila e pacho kaendi ochiwnegi ler malong'o ewi kaka ne rawerano endo owuok e tesend obila ma Mawego mane ok tere mokwongo nyaka kone tho ne wuok e tesend obila ma Central Police manitiere Bura Nairobi kanyo endo. Emmanuel, erokamano Ali Abich kuom miwa ler machal kamano ka owuok e gwenge mag Homa Bay korgi Albert, kendo iwinjo kolero kanyo kaka familia margi nitiere kod pachgi ewi gino mane otimore, ma bende gidwaro mondo miyangi boyo ma gin godo kod jotelo mawuok e gwenge mag Nyanza to kod joma kendo tich oganda ma giwacho ni gisani osedong' ka gin momo matin ni ok gilosie wechego kaka ne gigeno ni biro timore, gin bende gidwaro tiro. Kutenore kod mano nyakoro Mgajwang' bende pod wantiere kod lipot mar ni bero manonego tim e ringre Albert Ojwang' ochor nyaka saa 8 ma odiochieng' kawuono, bende jogo ma ibiro nywandi biro ni kwayo mondo mi ochop kar rombgi. Okil mar familia no Julius Ojwang' yango ni bende timo bero makamano okinyi, kata kamano ne ginyal dhi nyime kod bero no kalo nitiere mathoth ma gidwaro keto mondo mi gineni otimore. Oyango ni nitiere ji mathoth e sekta mar weche mag ratiro ma osenyiso dwaro margi mar mondo mi gibedie chenro no mibiro timie bero manoweyo ka Albert Ojwang' owito ngimane ewi yo ma pod ok oyangore makare kane giloso kar kano ringre ma Nairobi mano funeral home. Ne giyango ni gibiro bedo kweth mathoth ma kendo ratiro mag oganda ma biro dwaro neno kendo luwo achiel kachiel bero no kaka ibiro tim mondo mi giyango makare gino mane okelo thone. We had come here for the postmortem
but turns out that we are not able to go on with it because of their standard procedure, and because this issue has attracted a lot of attention. There are a lot of organizations that are involved. We want as many people as possible, as many organizations as possible, to participate in the autopsy so that there will be no foul play. And for that reason, we have postponed the autopsy to later in the day, starting 2 p.m., to give everyone who wants to take part in it and who is allowed by law to take part in it to be available. Magitimnes na bende kweth mag jogo magiraticho ganda ne orocho chenro mag wuoth e wang' apaya machiegni kod kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home ka ne girakore kanyo kod moko mapisas mag obila ka bende ochielgi kod iro malungo wang'. Kata kamano pod gin gi geno ni chenro mar bero ibiro tim saa 8 mar odiochieng' ma kawuono. Kawere gimago en ni oganda luo kuom romi dong ka gisiko e piny owacho e bwo winjruok mar piny owacho ma manywanda ma bende otis gi dho ngere kaka broad based government, ma en kuom mogol kod jachiw rieko ne piny owacho weche mag uchumi Moses Kuria kowacho ni oganda luo osewuok e siasa mag kwedo piny owacho ka kinde koro en mar tiyo machiegni kod piny owacho mamalo mar neno ni giyudo ber mathoth. The most important thing is to have a secure and safe country. Our personal interests do not matter more than the interest of this country. Na nawaambie watu wa hapa game, ile njia ambao hawa viongozi wenu wanawapeleka hamwezi mkapotea. I want to tell you that. Kwani kuna pahali katika Biblia ama katika katiba imesema ati opposition ni ya mjaru? Nyinyi ndio mlirogwa na timukae kwa opposition forever. Msirete hiyo mchezo. Mkae hapo kwa serikali. Musikie vile sisi tulikuwa tunasikia. Nyinyi hata nyinyi muenjoy kidogo ama namna gani? Wechegi medo choponi kokadhi nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Ochieng' Emmanuel. Mokum jokanye sekta mar somo dwaro mondo piny owacho bed kod tim mar chiwo omenda mar siro weche mag somo e kinde mowinjore mag capitation, ka bende gimedo kwan omenda go madhi ne skunde mag primary kod sekondar mondo mi oduoke piny osigo mar weche mag chulo omenda mag somo kone jopiny. Kaka luwore kod jakom mar board mar skund primary ma Muslim mantiere boma Migori Abdi Fata oyango ni skunde okosebedo ka yudo omenda moromo kendo kinde mowinjore moseweyo ka tend skunde bedo kod peka mar tayo skunde go kaluwore kod nok mar omenda. Hapa nyuma wakati serikali imeweza kutuma pesa katika mashule, hatukutegemea watatutumia pesa kidogo kiasi. Pesa ambayo safari imetumwa hapa shuleni kwetu ilikuwa ni ndogo. Tulikuwa naiomba serikali iweze kuongeza pesa za shule ili wanafunzi wetu waweze kusoma. Na ile swala la kusema kwamba wanafunzi watalipa mtihani, tunaiomba serikali irudi nyuma kwa hilo, waendelee kulipia wanafunzi wetu mtihani wao kama ilivyokuwa inalipa hapo nyuma. Bende yangu nitire dwaro mar mondo piny owacho mipek weche mag chiwo somo nono maonge chudo e skunde mag sekondar to kod primary. Na ikiwezekana tulikuwa tunaomba serikali hii masomo iwe ni bure kutokea primary mpaka secondary, iwe ni elimu ya bure. Hatuoni sababu ya wanafunzi ya wazazi kuendelea kulipa karo, kwa sababu wananchi wa Kenya tayari wamebeba mzigo mkubwa ambaye ni kodi, na tulikuwa naonelea kwamba serikali ikiwezekana wafanye elimu ikuwe bure. Tokod jokany matayo kakitiyo kod ndawe pacho kwa kwedo malich mokadho kang' migao mathieth okao kokadho kuom jagoro mar Emery Muthoni madwaro nywando kambi mar BAT ewi chiwo mwandu mamoko kod chiwo ne joriemb nyamburko maboyo kod derepe mamoko. Kaluwore kod barua mane gindiko ne migaono gikwayo BAT mondo oti kod migaono mar joderepe ewi kampen mibiro yango monyando counties 10 maloko pachgi weche mag manyo thieth. They cannot help us in public health initiatives. This is against the law. And this can even result to some of the drivers and such people that will be targeted in these initiatives. The industry has been even giving free samples to university students to some of their products. This is documented. This is information out there. So what will happen if they now target this group? They will start giving them some of their products to test. Gidwaro mondo mi jagoro Emery Muthoni o wit oko dwaro matiyo kod kambino ma BAT kagiyango ni gibodhi nyime kod kwedo okang' moramora. Allowing BAT to influence their health messaging, risk normalizing tobacco use and perpetuating addiction. This incident is a serious breach of trust. It's not too late to reverse course. Retract the letter. Kenya's health system must be safeguarded from commercial interests that profit from addiction and disease.
Nikora mgojwang' mane mokele giko mar mi weche manyien adimba mano ikoni Galax sechegi. Tudri kodwa kanyo kendo ka oromo saa 8 gi saa 9 ne weche moko manyien machuok. Saa 10 ibiro do weche kaka gituch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Ochieng' Emmanuel. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' wuok tich tarik 9 dwe mar auchiel higa 2025. En odiechieng' mar 160 e higani kod ndalo 205 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono e 2007 ema ne Migosi Achieng' Oneko nolalo ngimane ka gie sechego ne en gi higni 87. Migosi Achieng' Oneko ema nong'ielo rengo mogik kuom jokedo ne loch auchiel mane jowagundo tweyo mong'ere gi nying mar The Kapenguria 6. Be ing'eyo? Be ng'eyo ni tong' maber biro nime pi kamano mokethore to biro wela wele wi pi. Ma en kaluwore gi mbui mar didyouknow.org. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machigni kina nyakora mgojwang' weche mag tuke. Jal mabino tugo ne tim mar Harambee Stars James Tuma koro yango ni kocha Benny McCarthy biro bedo gi duoko makare kendo biro bedo kotayo tim mar Harambee Stars. Tuma osiro kendo dok ne kocha no mano mar Harambee Stars. Tok Harambee Stars ne ore mar ne yudo loch e kinde mane giwuok amodhi mar 0-0 kod tim mar Chad e tuko siek mane gitugo e alap mar Stade de Marrakech Morocco chieng' ngeso. Najua takuwa nini ukiangalia hata wachezaji wenye wamecheza Kenneth Chad na ukiangalia kuna couple of them wenye unapata ni local players, so mimi niko sure kuna talent na tutapiga historia hapa nyumbani. Tumekuanga tukipiga ukiangalia hizo senior Sekafatina Challenge Cup, so unapata tumekuanga tuko katika hali nzuri ya kuweza kucompete, so niko na matumaini tutafanya kitu. Tuma ne ojiwo jogo maginjera magadhula mondo mi japuonjno mar Harambee Stars thuolo mar mondo mi oger tim owuon. Kabende ne oyango ni Kenya biro bedo kod duoko makare tuke mag CHAN mabende biro tugi dwe mar 8 e pacho kaendi mibiro bage piny Kenya, Uganda kaachiel kod pinyno mar Tanzania. So good because ukiangalia vile alikuja atuwesema amekuja ligi pia ikienda kuisha, nadhani he needs more time. Maybe ligi ikianza tembea aone games more, mwenyewe aone afanye selection ya most of the players, but tunapata time ameingia hapa sasa hivi Tanzania, tunapata hajapata time ya kuangalia maybe kila timu ikicheza na pia kama kuna timu yake. Kocha mabungo Queens Godfrey Mabonga koro nyiso rembero kod mor to kane oloye gondare komachiel e semifinals ma nyo gitugo kod tim mar Vihiga Queens. Mabonga wacho ni karabiro ni tim mare ne onyiso tugo makare. Kweth ma jogo mane beni loyo ne gigonde ne okawo thuolo mane gin godo mar roko gonde net mano ka logi gonde 2-1 kod tim mar Vihiga Queens makoro biro tugo finals kod tim mar Kibera Soccer Women mane ogolo tim mar Kenya Police Bullets tugo mabene gilogi 2-0. Hakuna mara Vihiga wametushidia, imekuwa balance but we are not clinical in terms of finishing. So imekuja the last 5 minutes wakapata chance there, so we are punished because of that mistake. Kama kwa uwanja kila kitu mazidi, lakini unajua mpira na matokeo ndio ya muhimu. Hata ukizidi mtu kwa mpira lakini adaende yeye ameshinda, so anakaa kama yeye ndio mzuri, but so the lesson we have learned a lesson, but the girls have played well. We are going to meet Police on playoffs, which we maybe will go and participate and we see what the outcome will be. So it's not just a fixture. Tutaenda because it will be better.